kaso volume mondo medre. Tich adek wageno mar neno ni to odhi chakore nang'o nikech kanyo mwadhi ng'eye ni to ochomo kure. To johera mag Raila Odinga gi Azimio la Umoja pod ok wang'eyo ni to dhano chung' komane ahinya nikech samoro kokuji wacho ni amba waol gi siasa e kinde siasa podi to nitie weche moko ma komul ne japiny to japiny wuok nitie japiny mabiro wuok mana oko kech kosemul ne weche moko mong'e ni Raila kawuono owacho logo joka to nitie ma joma biro wuok ka juogi cha biro mana duogo negi to kanyo manyalo yudore ka koro wan e ndara kendo gi ng'anyo ma samoro kinde ka kinde gi lek moro ma samoro dibed ni kweth mar Azimio la Umoja nitiere godo mar neno ni lokruok obedo ahinya to e weche mantie sani mag IBC weche mag ngima ma koro idho gi weche ma kama gima penjo maduong' en ni to dibed makare mondo wadog e ng'anyo gi e kinde ni mano e penjo maduong' ma sani nitiere be en kinde mowinjore bed ni wadhi e ng'anyo. Erokamano.